Aparo ni wanyalo medo sani malich ahinya. Onge nikech wasetemo fuono tiende. Gima duong' ma nyaka to oganda jo ODM ne ni kar keto siasa moko mane waneno ka. Ahinya to kane ng'iyo kuonde ma ji dhiye ka. Taparo ni mahino sani bende owinjore bed ni giketo. Kinde ma giwacho ni koro ogai margi dhi bedo ka twak gi duond bucha mamoko. Giket mahino mar ndikruok mar oganda kaka jogo ombulu gi weche mag ndikruok mag kawo opande. Aneno ka king'iyo apis mar mondo molo gidhiro chenro moro piny kacha ma igeto godo ji mathoth manyalo bedo ni ondikore. Aneno ka jomoko osego okang'. Kincha aneno ka seneta ma Kisumo Professor Tom Ojienda bende nyicha ne dhire. Koro aparo ni kata kuonde ma ji dhiyegi kata no obed mana Kibra sama udhi no to agenda ma kamano bu udhiro make sure kata ni apisas go bende nitiere kuonde go. Jowa matino mok ber ok jo siasa nitie moko mane loso nyaka moko e kor gweng'. Kata mana joma ne bago tournament kanno kane githoro loso moko mondo timre. Koro jotelo gin gine thuolo maduong' moloyo kata mana mago mondo mi gine ni oganda ondikore. Kech ma en achiel kuom gimi biro dhi godo kapo biro dhi godo tika pande bwo mesa maka koro twak odhi matek tinyalo wuodho tiwacho ni kiwacho kata mana pok mar mondo kech ni pok mar mondo be ni pok kaluwore kod kwan mar kaka oganda nitie wuotho nang'o. Koro mondo ang' pognu lemo mapuot nyaka bed ni un bende untiere kod ji ma ochung' e tok winjruok ma moketi no. Koro ODM nyaka ket mahino mare. Wach mar Linda Ground cha kubere beda Linda Ground mar dhi to ji jotelo wilore ka mako microphone gima duong' en ni Linda Ground nang'o mbulu nitie jokanyo ma ugiradi gin jokanyo mago e gweng' ma kama gin alufu go ng'ato nego pande 200 onge go pande gikawe karang'o gikawe to be gin gi kura gikawe karang'o. Koro aparo mano en gima nyaka top samoro nyalo bedo ni giluor ni kaka delegates mag chama nitie mamoko ma kage wacho to wasigu nyalo yombogo. Tingeni ombulu onge gima girwasigu e ombulu ge opande onge gima opondo en ng'eni siri onge go. Erokamano. Kanyo onge siri ni luru manitiere ka uwacho wach mar consultation timo lalruok gi jopiny thothne yudo ni jotelo wuoyo ne jopiny ok jopiny wacho weche ma gineno ne jotelo thothne jotelo ema thoro wuoyo gi jopiny. Tiyudo ka koro en consultation mar owinjore be ni jopiny chiwo pachgi to giyudo thuolo mar chiwo paro nikech samoro kaluwore kaka odol kaka olosgi to mak mana ni mago bende gik manyalo bedo go e mbaka ma koro in future ka waneno ni koro nyalo bedo kata mana hall moro. Anya paro kane jatend migawo mar arita Onesmus Kipchumba Murkomen ne uloso ka ne olimo gwenge jukwaa la usalama. Koro mache kit kaka ujire be ni cheto bedo ma ji obe ka gin jokanyo mago to gibedo piny kacha to untiere koni minyalo siemi ti siemi minyalo pamni ti pamoni. Aparo ni mago gin moko mokeke mabende kwa medo roch gi demokrasia marwa to wanyalo chopo kama kamano mak mani campaign to campaign. Erokamano ahinya. Wach mar lalruok gi jopiny ni en wach